Ondiek ok ochamo piny. Nyando pod nyalo duogi wang'e ba watin Jo Siaya higni 2 modong' gi. Nikech an gi geno ni kadok siasa ni to weche mag mibadhi wadhi dino, fuoke mantiere go bende wadhi dino, wadhi keto systems ma watertight mondo staff ochul msach gi isama dwaro, allowances gi mondo chulgi, yien mondo bedi hospital, weche mag bursaries ochiw iyo makare ma jok ma merit bursaries emo bed ni nwang'o, ok nyithind jomoko ni ema nwang'o bursaries. Weche mag yore gik mang'eny emomiyo an daher ni sani nyaka waket pogruok wachien mondo wadwarie Siaya. Ka ndalo cha ema nok otimre kaka iwache no higni 2 mokalo to nyaka sani duol mag nono weche mag mibadhi wacho ni pod odhi mana mbele. Ere lokruok ni dhi akanya, ang'o ma dhi lokore sani koso koro idwa mana tiya mondo meli ni ogow higa mar 2027 mondo koro uneni ang'o matimore bang' mano. Nikech en gima osebedo kama weche mag mibadhi ni nyaka kawuono ni eka EACC wacho ni pod odhi mbele. Koro ang'o ma dhi lokore? In ka nene higni 2 mokalo sani pod odhi mbele nyaka sani. Kidok e ofis sani koro ang'o ma dhi lokore? Trevor, an asebedo oko higni 2 gi nus. An ng'ena go koko ka koro wan dweche 5 dweche 6 ni bed ne an ng'at madwaro mana chiemo. Ne daling', ne dawacho no okay, kak mani kaka dhi. Ta bende komiya nus to joka bende chamo nus to wadhi mbele. Kwa chopo 2026 kucho chonde ka koro